Aya koro donjo chenro mar buch jopiny welo modhialo osedonjo e studio ka endi wan kod gi ka Calvin Otieno mong'ere kaka Gaucho en jatend rowere kata Geto President erokamano ahinya kuom wasechegi. Engineer John Opiyo nitiere ka endi en director mar technology erokamano ahinya kuom wasechegi. To gi Charles Makolonde jalony e weche mag nonro mar telo erokamano kuom wasechegi jaduong'. Gaucho chaka ni kodi kipimo yamb siasa ni ochimo kanye sani kaka inene? Siasa kora siasa ber but ji biro chako ng'eyo yamo kochakore gimoro next year kata this year ka mwisho December nikech December kanyo nikech sani pod kata jok ma ji wacho ni undo alliances gitimango pod joka wuondore. Joka kande pod wuondore pod giwuondre onge ng'ama ni shwa gi wadgi ka biro tiyo karachiel. King'iyo alliances miloso magolo kata maloko telo iundo ga 8 months kata 1 year to election. Lakini ma ten marasira. King'iyo ma ji wuothe gi koth ka chwe ni one term ma pod en marasira. Ma epok jogi sama gibiro bedo soba kore ka ji biro ng'ena diri gin serious koso to kuom sanie ma pod jogi go chalo gimi kosa na gi dhako kati kosa na gi jaudi to dhi ka en gi ich kata sanyuol kode kuro siko mana kumora mora modhi e chiro ni ng'ano ng'ama ok nyadak gi mon ng'ano ng'ama rach ng'ano ng'ama ok ber kuro masani jogi timo chalo ni Ruto chiege ma Gachagua ne giwere to pok waamini kuro en mana nduru ni ng'ani ok ng'ama ber ng'ani ja to dhako ni ne gidago 2 years dichuo ni nodago 2 years kuro aparo ni mbele kuro ema wabiro ng'eni to gin serious kato gin but kuom sani pod joko ok ni serious kabisa nikech ng'ani no launch ni mare Matiang'i no last 2 weeks kama no launch ni mare mobedo gi malich. Sani king'iyo ka giromo to kuom joka kande ok gikae kaka ng'ama nyalo bedo leader mar joka pod Gachagua ma giketo ka gimen leader mar joka. To king'iyo kuom group no te Kalonzo Musyoka senior most to gikayo ka ng'ama serious. In fact bloggers gigoe masiri gogo Kalonzo ma serious. Koro nawacho ni kuom sanie pod gimoro December kanyo koro bro ng'eni gin serious. We wane kaka gik moko chako bedo kendo kafta Chiruto manodhi ni osa launch chama ni koko bro ng'eni en serious. Ma o launch ki. Koro kanye modhi ng'eni ya kosa launch then wadwa ng'iyo ni to jogi te keche nakono ji to nakono kata ji ni ati ka ji okotang to gini nyalo biro ka 99 tumano on kodi nokwa kura but no jogi manotimore between Odinga Matiba Mamoyo nen wave manilich malo kata Pentagon koro ma state nyalo keto nuji nyalo mobilize nuji ma samo ko launch kinno nyalo konyo gi kelo nyaka jogi mawuok Mpeketoni dhi e rally no kaka ne gitimo ne Matiang'i ma wiye bed maduong' ni kana ne man gi ji moloyo kiny kaka Kalonzo bende launch tikelo ne ji nyaka mowuok Kisumu nyaka jogi jotol mowuok Kisumu te ikelo ne state mamwago ni maimbe neni ji ng'eny kiny ka Eugene bende launch tikelo ne jogi mawuok korgi mabuguzu kade tebe pongo kanyo kuro ka jogo dhi e mesa kila ng'ato wiye duong' ni kila ng'ato nigi jogi e simu nyise ndong'e no kaka jogo no pongo kuro kuom sani anang'e ni pod ji wuondre. Okay. Yeah. Engineer ni nene nang'o? Yamo mar siasa no chomo kanye? Erokamano Trevor. Kuom luongo Odhiambo makende mondo wapor wach kanyakla. Kendo ako mos ne nyikwara mungi kumora moro makoro giwinjo Odhiambo makende ni. Siasa ma Kenya en siasa moro mafani sana. Nikech wang'ega nitiere ng'wech kaka iringo ga. Nitiere ga relay short races mago ng'weje machieko. To nitie ga ng'wech mabor iluongo ni marathon makoro idwa ringo 42 kilometers. To kwang'iyo siasa ma Kenya sani gi gigo matimore wan gi functions ariyo. In fact sani gin adek. Mokwongo wan gi government. Secondly wan gi group mar former deputy Gilange. Then wan gi another group mar young people mabe koro temo ni mondo gi fit in within the political spheres ma Kenya. To siasa ma Kenya mana kaka wadu ma Gaucho wacho.
gini mondo mi ine ni koro to chimo tol gini nyaka wamiye time nyaka higa manyien nikech kaluwore gi sani group machielo ma is headed gi deputy jalup president machon Rigathi Gachagua en group mar Ichwang gin ilongo ni revenge mission ka kizungu nyalo kete gini wasechwanyore kodi koro adwa ni mondo atim gimoro manyalo wang'o yi to ok time ni en a good faith moro ni ati ging'iyo future mar Kenya nikech kata king'iyo ng'eni ka ina leader nyaka ibede gi policies gigo michung'ne ma you can be identified with inwang kata ka ing'iyo Orange Democratic Movement ODM nyaka Orange Democratic Movement ne bed formed in 2005 nyaka sani gisechung'ne social justice ma you can relate ODM gi gima kamano gi fighting for the people koro kikao chama makoro group machielo makoro former deputy ntiere our Matiang'i the former CS mar internal security nitiere ni Kalonzo inwango ka koro gin gi upper hand molo kata their senior most man former deputy president Kalonzo Musyoka mantiere group gini to kwa ng'iyo siasa masani kaka en jogi podo kane ka gin ka giseloso yo makare magi bedo piny magi wacho ni ma yo mwadwa luwo kaka wan kikundi madwa pingo sirikal nikech kata king'iyo we magi pingo godo sirikal oken moro mar iluongo ni constructive ineno criticism to gin margi en moro mar Ichwang nikech ng'ani no riemba kom kata im nam pokoro mabe poku believe ineno kata poden weche ne mag gol manogole kom ni poden ge court ma podo fuatilia makade bed ni nuseyie ni gini notimora adier ma jogi nosegola okan deputy president sani ne kata cases mantiere court notimore nade no withdrawogi okay yes all right Charles ni nena an mokwongo erokamano Trevor kuom rwakae kendo invite at work mar ariyo an adwa ng'iyo e kwano nikech an janonro mar siasa gi telo koso policy and governance researcher to siasa en kwano ma amanisha numbers so kwa ng'iyo kwanni nikech asawinjo kiwacho ni gibo loko ker one term ni gin gi numbers now kwa ng'iyo 2022 nikech ing'eyo wacho gimoro yot to time makoro tek kwa dhi 2022 ibo yudo ni kuom ombulu manogo jok moko nitie kaka riambo kendo gimedo ka gima na gin gombulu mang'eny moyawre abo mi example wasawinjo ni ombulu mano miru to ka egot na gin 47% but ki nono kwan ming'iyo mikao counties awacha boro main Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyandarua, Embu, Meru gi Tharaka Nithi kura mnagi miyo jakom nen 572,000 yeah to king'iyo kura mnagi miyo Ruto nen 2.3 million mano nyiso ni Mount Kenya nigi kura million adek now kimedo koro the diaspora main Nairobi Nakuru Laikipia and others wamedi kata kura million achiel nyiso ni total ka giwacho ni koro gigoch ne ker kendo ni kura ni gidhi keto e okapu achiel gin gi 4 million kang'eny 4 million ni koro wach ni IBC bo chako medo nikech population growth en gimoro 2% koro gimbe kimedo 2% onya biro 4 point something king'iyo nagi nikech asewinjo kiwacho ni onagi onge kura ni nogol ng'ama nigi kura to kelo nagi monge kura Nyanza kende ko kiketo owete wa ma Kisigi Nyamira nogo kura 1.4 e 1.4 ni kimedo koro nagi mantie Nairobi ni kanye Nakuru Mombasa and everywhere iyo ni kuchwa laro karibu million 2 nyiso ni yes giewa gombolo to ok mabor kamano koro wachako go kwan moro kendo ker no kelo mare ma Rift Valley 2.5 kimedo gi marwa ochako gi community ariyo gi osamie 4.5 joka chako gi gimoro 4 giwacho ni gimiyo poacho koro gimiyo Matiang'i eno biro gi gimoro awinjo jalop ker manoriembe
kawacho ni nyaka oriw joge mobi gi kura 2.5 koka ginyalo wuo. Swali mapenjo ni ka census jogo tena gin 2.7 2019, population growth ngiso ni by 2027 gibo bet around 3.1 million. Adults and almost 60%. Ngiso the maximum number maginya bedo godo en 1.9. Gigolo kura 2.5 kanya. To e kura moro cha ombulu manokalo na gigoyo kura 600 6 or 7. Na gimiyo Jakom 620. Na gimiyo Jakom 380, gimiyo Ruto 240. Kitemo go kwan gi Mika Kalonzo be en gi 1 point something ne moro kanyo. Kwa dhi owete wa ma Western ginto gin mchanganyiko malo. Iwacho ni chiro ngata nyalo dhi to. So iyudo ni kitimo permutation ni kaka wantie sani ni ayego ite kama wacho ni kum sani onge ngama nyago kore ni kom cha wasakao. Nikech kikao gode ariyo, got ma Central gi Kisii tiriwo starting en gimoro 5. Ikao Rift Valley gi Nyanza, Luo Nyanza starting en 4.5. Koro ji chako menyo. Koro chako ng'iyo ni to Masaika ngama nya kao mang'eny. Wakamba ka nganya kao mang'eny. Loya ka Barwa Bar nganya kao mang'eny. Idhi coast, idhi northeastern. So sani kamwantie, then another thing madhikelo shida mbele kae, ingeo na winjo ka Moses Kuria wacho ni kong'iyo gini to wadoke 1992 gi 1997. Maka to wado Gaucho go wacho. To gimomiyo gino ambe ayie gi parono en nikech jomori wareni. Ingeo wanya wacho ni okwadwari Trevor, to waji adek to okwadwari ate. The only thing we can agree on ni Trevor. Koro kiwacho ni koro wagole komno. Koro shida bedo ni to kosa gole ngama bedo kanyo. Koro kanyo wa Kalonzo wacho ni ambe komni asagombo. Na teme 207, 2013 awene Raila, 2017 awene Raila, 2020. Koro ambe ika koro sachopo 74 years. Kachaka we ambe laro 80. To kichame diriyo an 84. Wena uru ambe acha. Jo Kenya be wacho ni imbe ini isabedo gi joka chakre 1980s. Wan koro wado Matiang'i. Koro embo neno ni mondo wene junior kanyo dhi keloshi kato ntie ng'ato moro ka be ma en oketore CEO okonya bedo gi chama malonji chama kiny to wacho ni ene mokelo ji embo dwa dita mai nia ng'ama dichu alafu gima koro dhi nyoge chon ni negotiate ti wacho ni in kaw kom maduong' imiwa kom matin to wasaneno in the last telo mar Uhuru Kenyatta gi koro telo mar Ruto gisaketho sifa mar deputy president. Ngiso de kok imiyo ng'ato ker to modongo neno ni wuon. No, okoneka gime. Okoneka gime. Koro kila ng'ato dwaro ker. Ng'ato dwaro ker. Gaucho giwacho maber ni gini chalo wuondruok gi ich wang'. To wangi maber ni Rigathi Gachagua kiny ni gol party mare mabejo moko lieko ni Democracy for Citizens Party. To ich wang' gi wuondruok miwacho ni bendiera adieri gik magisebedo ka giwacho. Achiel kuom weche mane Rigathi owacho ndele mano oro barupe nyoro kowuok UDA. Wacho ni weche mag nengo mar ngima oidho malo. Nengo mar thieth gi weche mag thieth ok dhi kare. Weche mag tich onge ne rowere. Teko mar rowere bende koro ok imako gi kuonde te. En ich wang' kose na adieri nitiere gik ma ok dhi maber. Nyang'o wuok e pi to ng'isi ni pi kata cha weche kethre itamori kosi yie kode nikech ente manene pi. Kuom sani kata kaponi Gachagua nyalo bedo ni wacho ne jo Kenya dieri. To an ka Gaucho mabedo gi shida sana e lwet Gachagua kani sirikal. Okane adieri ne nyalo konyo sani nikech wach mar cost of living makoro Gachagua nyalo biro ngima mbiro matekni. Wane mogongo wuothe gosiepuone gi sufria e wiwa. Boluth kuon. Kuywago. Gachagua ne kono wani koth chwe mondo wadhi e puodho wadwa wakom. Samo biro nyiswa ni cost of living ni malo ni sani wan gi jo Raila wan e puodho koth ni Nyasaye notelo mar Raila mosore gi Ruto ma koth ochako chwe kendo chwe pile. Koro en wan e puodho teno sewuok kendo godwa nduru to wan gi mbolea oko. Gachagua mwacho ni sani tich onge ne rowere. Gachagua kani en deputy president. Gachagua nodhi kama vijende ma Gaucho no kadhi university nakalo muna university samoro kadhi konyora kada samoro nego watiagas taruke fence mar university poka donje university. Gachagua nodhi e function mar university ka graduate.
to gimano kono vijende mane graduate university ni mondo tich mantie Kenya maginyalo tiyo en mjengo en mijengo ni vijende embalare joka graduate joroko kanzu kamar Lejo Maria Gachagua no dhi kacha gi sut mengo orwakne kanzu mar Lejo Maria ni odhi somo ne joma somo mon nikech ng'ato ka wuok e skul onego bed miye op nitie gimoro maber modhi yudo mbele en no komiyo gi op en ng'ato timo masters ng'ato timo ang'o onyise ni kiwuok ka ni pap to gigera affordable houses jogo dhi okawo wheelbarrow jogo dhi okawo kijiko odhi oket odhi odini mane tich mantie kawuono Gachagua chungi wi gari ka kono wani Ker William Ruto ni sirikal mane wuoke ni koro onge tich koro nyiso ni Gachagua paro ni jo Kenya gin jo Kenya moko mofuo kabisa mibiro lead kila ng'ato gi emotions mondo dhi gi yorno mar ariyo Gachagua achiel ni ka jo Kenya dwa ni usahau kata jo wasahau ni ati ni koro ji onego jo wa munyoro Gachagua ne bire kwa dhi maandamano mar cost of living en nokungo timo zoezi ati kata katinde ng'wech chane no rumo koso en zoezi mar ang'o nikech ne igono ga pichni kokuongo ringo gi luth gokinyi saa 10 kata saa 9 ringo nyaka saa 9:30 saa 9:30 omiyo rida ka predict maloko gi rwakruok then odonjo office mondo bi ogol order kaki odil kodwa ka ndalogo nowacho ni sirikal ni bedo imigo kalore gi shares kaka nyigo kura gi kaka in loyal to president kode ineno koro an gima nyalo wacho kuom sani eri ni Gachagua en ng'ama nyiso ji duk sama en koro odwa nyiso ji duk sama en duk sama ne jomoko ni duk ka ne gi law to nyo wacho ni jogi moko dwa nyiewo lewni kendo jogo ne onge pesa mar nyiewo lewni kore kubiro nwasane ni mondo koro jene nyiewo lewni ji orwakre omiyo in gima chandi ok en wach mokel en jakel wach ineno en jakel wach kako kele gi kako kele ne wakelo wach no chon to nodagi mwacho ni mondo jotimre nade koro kawuono odhi launch party ambale mone mondo launch babe onego chake mana gutino sani chak launch chon tan gima nyalo wacho mana ko sip nogo kwano ni ati ji osago korgi kabisa ni gin gi numbers kendo gin ema giketo jotelo to gino osabedo ga e wi jomoke Kenya karkani ka ji osago kura to giko ni gin ema ginyalo keto telo kendo gin ema ginyalo golo telo sani jowa monagi ni oko giyanyo wa social media giyanyo kirwa maro menre ludinga giyanyo pile ni ng'ano ng'ama ber ng'ano ng'ama nini donga gine magingi keto telo kendo ginge golo telo ang'o miyo giwako walwen ichalo gi mwadu moro dhi oko to kosa kinyo to woni guguru oko makoro lwen nyoma kwa oko make omagwa koro ni mondo wadonji ni kitamo ni lwen nyok mara ni ine nikelo tiajika koro angima nyalo wacho ni wan wale mondo chak launch party no but an gima ng'eyo ni kawa makore kaka ji omakore ni to kapani ker mantie telo ni jogi biro gole mayot nikech ka ndalo mane king'iyo joma wuok e got karka ndalo mane gin gi wi smart kabisa kendo ne gi stand kaka sani mane gin gi Matiba to ne gin gi Kibaki to ne gin gi Rupa Stanley gi Dhunguru Njonjo gini joma ne nigi mondo ne gi stand ma oguti no gi wacho ma to dichingi wacho ma tema ne Moi mane gi wacho ni okosomo no tamo gi golo to sani gin gi jomoko ma ng'eny gi samoro bende onyuol gi jowa koro kawuono gi wacho ma kiny gi wacho ma kawuono gi wacho ma ang' nigi gol onjelo jowa ok nyalo to engineer ini pogo gini dide wacho ni nitiere group mar ojende kata rowere nitiere group mar Rigathi Gachagua to nitiere group mar jatend piny Kenya masani William Samoei Ruto wawuoyo ne wach mar ojende ni unu pangoru nang'o kaka ojende nikech kata wacho ni sapodi ni mapod mana ich wang' sa bro biro mbele ka ntiere joma osechako pangore waneno Rigathi Gachagua kiny golo party mare Matiang'i giro osewuok koni un kaka ojende upangoru nang'o udwa donje formation achiel ni koso udok mana kama ne untie cha koso uchako maru wegi Trevor manu penjo maber kabisa mokwongo adwa duoki chien matin e wach president machon Gachagua kuma wadwa wego inwang'o ka sani jatend piny machon uwuok iwacho dhulu wacho ni uwuok gi tung mosuo gi president
ma en makoro point ng'ani kaka ng'ama rach. To waparo ni kane oyiergi 2022 magichamo muma magidonjo ofis, Gachagua ni ene mane ng'at mane nitiere frontline kunyiswa maber ni shares en gi mfuko ka makibiro to peni gausho ne ikeladi share mari endi Trevor ne ingadi to ngoloni te ene mang'ama kane waandamana kane cost of living deni malo bech mafuta mogo gigote noidho no Gachagua ne mondo ga ofisa paro kinyi 4am kendo waneno ka Citizen osegole, media houses osegole, ene ne odhiro rakore gi jomage gi jok maketho biashara mag jomoko gi gin e sirikal mar tiyo neji. Gachagua ni ene mane o promote kendo nodhi ko uso wach mar affordable housing. Mano wacho kaka mane project mag government ubiro kaka flagship project margi maji nyaka timre nade administration mar UDA nyaka deliver. Koro mano en kamano. Koro oningo we wuondowa nikech en otiyo gi propaganda mang'eny. Kata Kiingereza be wacho ni when an alligator comes out of water and tells that the crocodile is sick, you better believe. To seche moko alligator nyalo wuok e pi ka kuma ne ntiere pi otuo. Koro dwaro manyo pi machielo mondo nyumre. Koro en kuma ne ntiere pi nosetuone. Koro kubiro to wacho ni gigi dak ne giwache chon kane gin e iye ka. Giwacho gi mana ka koro gisewuok. Ka koro kuma ne gintiere osetimore nade osetuo. Koro kaka jomatindo nikech kwang'iyo siasa ma Kenya sani osepogore to wan kaka wang'e gi kumae ni siasa mantiere nitiere joma ni mbele, our mentors, leaders magaidwa mwana osenyisowa yo momiyo kata freedom masani wanyalo biro mwabed kata ka mwambeki maonge ng'at morito wakanyo ni kuwuok ka nowacho gimoro ma contravene sheria mag chik mag Kenya onge wabiro tieko mwado kumoaye. Koro kaka jomatindo wambe wang'iyo wambe wago kwano ni to ka formations gitimore formation mwanyalo donje formation mwanyalo bedo godo mondo wambe wabed part mar administration mar Kenya. Iwachuga sometimes ni if you cannot beat them you join them then you fight from within. Ineno kuro kwang'iyo sani wanwango ka our baba that is Raila Amolo Odinga nosedi mose keto kanyakla gi ng'awa gi the sitting president mondo oket lwase makare mar siasa ma Kenya mondo o cool down mondo development utimre nade otimre. Kor in case koponi kaka jomatindo waneno ni maybe nitire kunde ma gik moko ok dhie maber we can wanyalo wuok oko mondo wawachi ni kai to ne uwacho kama mano ni gobe nitimro nade itimo ne uwacho kama mano ni gobe nitimro nade itimo nikech kaka jomatindo be gimo wadwara nyine no kane baba omosore gi president nentiere 9 point agenda mano ni gobe ni iwuoe mondo bed resolved malore kaka weche mag Gen Z no bedo ka nitie joma nonegi nitie gik manotimore mang'eny kata not even mag Gen Z kochakore 2022 maandamano mane watimo kaka Azimio kana wapingo cost of living mar the current president ineno koro injustices manotimorego nobedo captured ang'owa en 9 points agenda ka koro wan wadwaro ni being ni wasebedo gi lwase makare mar siasa ere kaka 9 point agenda ka inyalo ng'igi ma jok manohinyore bed compensated injustices mane ntiere kacha ere kaka ginyalo bedo quelled out koro ma miyowa thuolo kaka jomatindo ni ere kaka wambe wa create our own space ineno mondo wambe wabede mesa kuma ilose weche matayo Kenya ni. Okay. Yes. Charles, in ki isetimo nonro mang'eny. Yes. Mbaka mar ni rowere nigi kuch gi giwegi ni. Yes. Ben gima na dieri ko sen gima ji paro mane pachgi. Nikech nitie joma osewacho nyaka ni ka rowere ogolo ni mae president wa to nigi dhi miye president. Trevor, nadwa medo matin koka bie wach rowere. Ineno ariora an achiel kuom joma nomaki 2023. Kendo an nomaka kadhi e supermarket.
ma sani da uluong ni abducted chondo ni wacho ni arrested moterwa DCI mwachamo koyo Kiambu ndala 4 kato terwa manade kwa emano resowa ndalogo to nokwan dhano nwanli makoro sani koka koro imako dhano koro ji ywak so nyakwa bed gi Kenya mantie gi usawa gimoro katimore ne wadu marach wuoe nikech kiny kotimore ni koling to koro ok ni en ng'arach imbe nokiwuoe mare kabire wacho mbulu mar Rowere adwa duoki chien 2022 nikech nitie e siasa en about kisungu luongo ni creating a narrative kan wantie 2022 nokel gimoro ni jomodhier gi jomochan hustlers gi dynasties ma kwago kwan kendo wang'eyo kaka notimore whether fairly or not hustlers nokawe jomodhier nokawo loch to sani king'iyo lojno be jomodhier nie iye onge dog dynasty emochako duogo kendo gine magichagi pogo cabinet nyiso ni kata sani koro kwadhi e moro ni giloke ni en mar vi ojende gi jodongo Gen Z versus status quo to jomoko wacho ni Gen Z nyalo kawe to kata gikawe I can assure you bangi gini ariyo jodongo ko ema pod gibedo idhi luongo tu ni serikal ma Gen Z to jodongo ema nie so kwadwa loch kikwangi ni vijende kata jodongo en about lokruok to kwadhi e numbers kaka nawacho Kenya population growth marwa koro kwariwo en about 1 million a year niso ni since the last election to this election jidhi medore million mokabich niso ni ombulu nikech wa register gimoro 70-80% kaoga kura nyamedore gi ji million 4 no bedo register ji almost 22 million dibedo gimoro 26 jomano go kura en gimoro 14 million wang ni nyago around 16 million niso ni jomadhi ka ko di pogruok dibedo maduong' jomadhi ka kura manyien ok dhi kalo million 2 kura manyien kech one kura ne midhi kaw doga IBC osalosa ni gidwa timo registration Boniface Mwangi girito osedhi e court no nagi sedhi e court kendo koro giwacho ni okupoge maber koro commission unless commission gi 41 commissioner mondo bi nyaka yud dot moro ma yiwa to kibire numbers 2022 no 2017 jimano go kura ne 12 point something million 2022 14 point something it's a trend it's a trend analysis okdhi kalo 17 ineno nikech ineno gima koro jiluongo ni Gen Z magi youths to youths osabedo ga Kenya chakre nyinge miwilo ineno youths onge chieng' ma Kenya osabedo maonge youth Charles rindo gini manare nyinge mage wiloga ineno so kata jomana go anboga botuo to kama kana youth ineno kidhi nyaka jomana kinyo moyi mana luongo ni beaded sisters maka bena mana youth so onge gima nyinge mage wilo so but wasaneno ni every election it increases by around 2 to 3 million which means the new voters will be 2 to 3 million kagi wacho ni gidwago kura ne ng'atgi you will be a distant number 4 that's the truth nyaka giriwre gi ji ok inyal dhi election gi youth agenda nyaki wach ni sawa okwahero kaka piny dhi ma wambe wanyayie ni kaka piny dhi to samoro nitie kasoro ineno to lakini kikibigi youth ahinya wach ni ya paro maber en ma to waneno ni mage marach to wan kako ojende wambe odwa bede mesa mondo wambe wakonyu gi paro umbe kuneno kama wadhi marach to kwero wambe wakweru mane siasa to koro ji bedo piny to wacho ni sawa kama no dhi marach kama no dhi maber giswali moro mani penjo owadwa magaucho ni Kenya chal nade Kenya ok ber ruok ineno but nitie be maber mosatimore for example though kisungu luongo ni microeconomics ma jopiny ok feel ahinya but you ni was stabilize dollar watch adieri gino na ringe rate moro mamalo watch cost of living kata no duoko sufria modo ke puodho nikech en a bit stable the problem we have ma wan godo sani ni pesa money circulation pesa okluor pesa onge ineno pesa onge pesa okluorre so the biggest spender makelo ga pesa en ga serikal ke serikal nigi budget ma 3 trillion onge ng'ama nya rwako pesa e uchumi moingo serikal ma an gima na nyakwayo ker gi CS masani mbade gimoro mana giwacho ni aggressive spending cuts
nyaka gi revisited nikech the better plan, the plan ma sani gitimo ma bottom up ni kisome maber no kuom FDR the new deal to embe no yudo uchumi kantie depression kaka marwani nikech ji nodhi e lweny first world war negegi uchumi koro na rach joma kel mo workforce na onge no o spend into the economy nyaki pump pesa economy pesa gi okuoge ya gi central bank onge ki print pesa ni tidhi maki koro nyaka central bank ema omiwa pesa koro ka tieko ka duok kende wach jenzini ka tieko ni kata wan modwa kom ok wadwa kom nikech koro pod wan yang nikech kila ng'ato nani yang once to oboti we feel ni nitie idea moko achiel ariyo adek moko mwan godo makata kwa dhi uso gi e ground wadhi uso sera nia nwaneno ka wambe wan gi paro moro maloke but kibiro gi jenzi kura milion adek to gite parnia atieko gi wacho nia jenzi miluongo ni jenzi gi ji milion adek madhi donjo ka nitie onagi ma jenzi ben kimulo Raila to olwar kodi piny nitie jenzi moro ma jaga Gachagua ma kimulo Gachagua to inyi nitie jenzi ma Kalonzo nitie jenzi ma wanatembea ka gibarre kuro chop milion omiyo gin block Gaucho joma tindo boikore mar kawo telo in kaka in koro Gaucho ipange nang'o mbele ka nikech ji to pangore chuth joma tindo boikore kawo telo kaka in ano kadwa nadhi dwaro telo katiyo gi nying moro ni koro wa joma tindo wadwaro telo but adhi dwaro telo nikech an ga agenda mar telo ni kendo nitie kumoro maneno mantiere loophole ma ano nanyalo fil gino to kadwa dhi gi nying moro ni nadhie nikech koro athin ke joma ne ni kanyo go bende nitie sama ne githiro kaka Makulondo wacho tidalo moro mane babu kono wani nonyiso chieng' moro ni nitie ndalo mane gimbe ne gin vijende to jana moshi kinyoru mo kendo jomoko timrade donjo wasacha an kaka an hapana sacha kujipanga to kujipanga Kenya jipanga gi vijende kende sana nyaka ijipanga gi mine zaidi gi jodongo nikech anasabe the election kuro didek na chung 2013 maluse nomination achung 2017 mo mako keta hii certificate odhi achung 2022 ni moido ticket but kikundi more party maro die moka nyalando nyingi nikajinoza koso beef no make sure no gang up malus gi 7 votes koro nasana no election nango matimore makata ino bijaga kinyidhi ni chung to kigo hesabu sana mar jok milungo ni jensi go kechichien kurano samoro odhi Kifaru kato dhi Quivers umetho mohol kogike line to kata ne ema jalamo ne gocho kumoro kata mano pija ne upija maja okmokini gocho kumoro opija maja pija samoro yo mia makubiro to doka line ni malo to koni wadhi anini bona tima ngo aduogi kodhi ni dokudu to doka en sa par station ni loro koro gimuru atimo ni kar nikech inja tende wachako ngurume line kani tuaribu waget rugini waget toko timore nadi okobokura koro joma real voters gin mine no uso menaka mo uso lotka gi jodongo ma ok dhi gara ligi koro an gima wacho ni an kaka kijana kata kuma biro chungi okabibiro gi nying mar kijana pata biro kaka servant mar jodongo mine gi vijende moite nago tiseyiero ni en kanyo midhi chungi kama chungi to asayiero an mani kawacho sani ng'eni an kodi wapogore wapogore gi mora chiel in jomoko ok nyal bedo sure ni opijani nyalo miye ticket adiri gi Jakom koro ginyalo yewe manga lakini an kalando to gigeni mama diketo certificate no piny tada kata baba biro miyango koro dhi bedo gi lwenje mang'eny nikech opija nitie gima timore kar kani viongozi ng'enygi giero mana kuang'i gechegi kendo kwagore negi but gi believe ni kata sam imiyogi interview ka ema giber kendo ginyalo luongi kata chayo madhi but the moment milando ni dwaro ntigi midwaro mado idwaro je club gino kendo kuri bedo adugi ineno koro gineno ni kare obijani gombo gima wan go ni ineno kodoka inyalo chorni nikech gini pod yoga pesa gichoro ni gi frustrate gango koro ano kanya wacho sani batadhi wache either mwisho mar mwaka ni kata kati mar dwe mar auchiel mang'eny gima dhi lando ange maber ni aonge pesa maber batadhi kawe nying madhi kawe go maduong' nying Raila emadhi tiyo go make sure na yudo gima okay engineer Joni ni pange nango ati kaka pagati to apogora gi Gaucho ati ta wacha ato apange ni 2027 poda doke Senate ma Migori
mana manyo 2022 Dhi ywari muok rateko. adhi ywara gi muok rateko to mana kaka brother nowacho kae manyo telo oken ni adwa biro kaka jaduong', adwa biro kaka ng'ama tin, adwa biro kaka jakanisa, adwa biro kaka ng'ama nade. Manyo telo en agenda ma in godo, en wich, en ang'o ma ise ng'iyo kumidwa chung'eno ma ka omiyi opportunity no tinyalo loko gik moko mabede yo makare, gimineno kadhi marach inyalo loki mobed nade. Nikech kuom ranyisi wanyalo ng'iyo kata joma koro wacho ni wabunge matindo mano yier nikech kidhi e parliament sani kata county assemblies nitie jok mano yier matindo to jogi kifuatilia gi be gitimo gigo ma reflect leadership be nitiere gimoro ma gitimo mako ochung kama tineno ni ng'ani nwa yiere kaka ng'ama tin to chung gi gini ma gimotimore nade odhi godo mbele amo fightful koro being ni wan joma tindo oningo wang'e ni ko wadwa chung gi nying mar joma tindo ama en ang'o ma wakele mesa mopogore maka nyiso jaduong' cha ka nyiso dayo cha ka nyiso kijana cha ka nyiso miyo cha to dhi winja dier ni kijana ma wuoyo kani ama jaduong' ma wuoyo kani nigi paro nikech seche moko nyalo bedo ng'ama tin to in gi pach ng'ama duong' seche moko nyalo bedo ng'ama duong' to in gi pach ng'ama tin ineno koro gima timore for example koro kaka Migori nikech an adwa dhi manyo kom mar Senate en ng'iyo kaka devolution tiyo nang'o tiyo ne japiny ere kaka immobilize kata resources nikech ka county owacho kaka county wa Migori yudo between 8 to 9 billion each and every financial year to king'iyo pesa ni tinwang'o ni almost 5 billion their recurrent expenditure gidonge about 3 billion Migori county wa nigi sub county saboro tidwa distribute 3 billion modong seche gombe mak ni in gang'o in gi pending bills monego be ni be ichulo ka makitimo gigite ibro end up ni onge project moro minyalo timo machung koro ngeni kaka imbe in senator nikech you are there more I defend devolution mondo ti ere kaka ways munyalo tiyo godo mondo mobilize resources mondo bi ere kaka 15% my national government ere kaka nyalo bedo increased nikech injo kilieke sani county studio 15% to 15% ni bema gipogo ma ibro yudo ni county moro yudo 0.2 0.1 ogi yudo full percentage to ere kaka wanyalo increase percentage ni mondo chopi ang'owa ochop kata 25-35% kaka dwarore emo mineno ka pod wan gi issues nikech podo kwa feel devolution cha emo mineno ka teko tese samora mori neno kata ka koro amunyoro gini ji dwaro koma malo nikech gingeni koma malo ne mani gang'owa gi gimora mora en gi 85% mo control emo mineno ka kata ka MPs be biro timore nadi pod ji biro mondo many malo ka to kade bedo ni wan gi best policies makao 85% cha devolve functions mano seterka twaluwo gi resources ino kata kaka health ino ka health useter piny but pesa onge ino ka seche moko dakteche poko sol hospital onge ya koro kaka joma tindo ni adwa achung kaka ng'ama tin yes but pacha en paro matin ama en paro maduong' manyalo kelo lokruok noganda okay Charles ni bange nang sidhi nyaka ka DCI ineno gimora amora nigi training ground mar siasa imbe nyaka ndhi man cham sel ndalariyo boka mano ko ja siasa to an ma abo wacho ni an asachung kendo 2022 nachung Kagana Rangwe constituency Homa Bay County to nti experience mana neno loka sani kakora dhi edebe tadhi kako wadwa adhi senator ma Homa Bay to an okanya wacho ni adhi ka youth okani youth so chaima lakini okani ana romo so but nti gima saneno gi siasa wa especially devolution Kambina mar Kog Africa ni the reason momiyo atimo mostly on devolved service delivery to asa compare asatime Kenya asatime almost 5 years kenda sa compare county mopogore kenda sa neno ng'ikruok mantie especially Kaluo and one of our problem one godo any there's no there's no accountability to you don't most senators ok tim gi monego be ni gitimo gigo lweny mamalo
to Senate en somewhere ma onengo beni chwado national politics nikech inyalo impeach nyaka president gi deputy president, but also you oversight the governor. Ma an gima lit na king'io for example county ma Homa Bay ni iyudo ni the first governor Cyprian Awiti, whatever records men godo, onge ng'ama mulo ni to ndalo manotimo gigi senator nani kanye. Senator timedo yiera tiwacho ni governor to rach. Governor manyien chak donjo. Kendo timo kako nya timo ber kata rach senator onge gima timo. So ananeno ni pesa mabiro sani e county almost kaka Homa Bay 10 billion dwaro jakwano. Ineno odwa ng'ama nyalo ng'iyo book, nyalo ng'iyo the county integrated development plan, to ng'iyo niya chak gik mano pang gin kama mane mosatim percentage marom nade to modong chal nade. To ka ok dhi kaka dwarore to summon governor senate. Asaneno governor moko bedo summoned marwa to podi. Ineno. Secondly, apart from the local mar Homa Bay, I feel devolution pokochopo is almost 30% implemented. Nikech, yes, health was devolved to pesa lowe mos. Ineno. But ntie other things ma okane why we should have it at the national level. And this is something kopo regik madeti monejo Homa Bay, is something national. And here, for example, apart from finance, security, defense, security, and foreign affairs, angomi wanti agriculture at the national level. If we can devolve health, ngema dhano nya devolve. Angomi wachi puote okwa devolved. Angomi wachi education okwa devolved. All these service delivery ministries should all be devolved. Such that ginobiro ne japiny. For example, Homa Bay is an agricultural, which agriculture ngubeni watieko kacha. So, an kachung Senate, achung nikech asaneno gik matimore, kendo asaneno samoro jopiny ichwado PR. Ma ano kadwa criticize ng'ato, but naneno back here, chien ka matin, na governor wano mi pongezi nikech neno one of the governors mano improve on source revenue. No improve, kendo no bedo aparo no mi nyaka tuzo moro kanyo. But kakore idhi ng'iyo improvement nyaka wuoge somewhere. Pesa mano collect maro owuok kanye. Na yudo ni most of it, almost 85% owuok health. To health owuok kanye mijuogo ji kadhi hospital. Ngiso ni no improve payment system mar hospital makoro collect pesa mang'eny emomiyo no on source. To koro madoka penjora niya ben gimi nyalo congratulate ni juogo ji maber ka gidhi e thieth e county machal kaka Homa Bay ma ji be onge pesa mondo ng'ato dhi hospital ogoni simu ka in Nairobi kata in Kampala. Jomoko nyalo wacho ni pesa no ne ijuoga ji ma kamano noko chope agulu. Koro pesa to mudiwo juoga ji ma ne kwale dire ga. To ineno those are some of the services ma essential ma article 43 wacho ni onengo be ni serikal ka ber kata timoni nono. Ineno get sani we are under SHA no wuok kuom NHIF nikech SHA and social health. Social health ngiso ni ako kenyal to nengo ti. Ngiso ni county moko machalo mag reserve onengo be ni kati thiedhe ji karibu nono gite. So at the end of the day, I think our devolved system pokochopo kuma dwarore. To dwaro paro moro jomano kele kaka no biro ni notimo maber. Ok wanyal seyo. Lakini kumosachopeni wambe wakele pachwa moro wach ni nukele mu devolve nyaka health. Agriculture to wa devolve nade. Education wa devolve nade. Ineno mondo piny odhi maber. Sakoro ma wango lakini gaucha da mi thuolo mar wach mogik kiparo idwa ni jopiny owinj ang'o kwa iri ka wuono kaka gaucho geto president. En ujumbe mane midwa ni jopiny owinji? Okay, ano ujumbe mara ni jopiny owinji especially onagi wa marowere matindo. Ni ako ni kumora mora mubede Migori Homa Bay kamora mora maintire e piny mar Kenya ka ni nyaka wa participate election mwadhi en 2027. To election ni okwadhi participate no wang'iyo mana president kende. To chak ng'iyo ng'ama unyalo konyorugo. Vijende wa majoluo osaketwa gi lwenje ma wan ng'ama onego wagore ne kabisa en Raila Odinga. Lakini doka nyaka piny kucho chonde joma wayiero kosa yiergi to giketo mana vijende wagi ka gidhi e liete to giketo nigi mana gi emotion, fitina to jogo konygi. An koro en Migori. Ang'e gima timore Migori. Sani koro wan jirande Homa Bay.
lwenje mabedo counties ariyogo. Vijende luso life gi giweny monde gi ka ok gi onge ng'ama konyo to en siling 500 en 600 akwani this time round kik yiera nikech kijana but yiera king'e maber ni ok adhi bedo boss but adhi bedo servant mari to kabiro ni kinyombija biro ni en boss to werigo ni mondo ilawa V8 ami siling 1000 e gari ringo igori gi vijende wedu mago ima kendo chak mai mane in gode ufukuni aparo ni wang'ni vijende wa mondo bed manini gimoro ni at ni nyaka ni ng'ato kiongozi dwa timo ni mradi en through ketini ombija kikidonje makolonde kikidonje podium no dhireuru kikoyud kom kikmie microphone magu mradi manoko yero ne kiongozi mora akwa vijende wa nikichana sabedo gi jogi te ang'eyo to mane mami wacho ni katombija makolonde usiepa kidhi election kikidhini in the name in kijana nikech vijende mosebede power mantire power sani onego gibinwa gikonwa ni gin vijende mosetangolo nikech wan odware sani ombiji dware sani nitie vijende ma wayudo kanyo ang'oma gisatimo ne vijende wa kata ang'oma gisekeli change ne vijende wa gi lead marach molo kata jodok mantie kanyo koro kapo ni wadadhi gi system no keto vijende gore wegi then ana make sure ni abro promise ni kanya sa hotel na mabedo MP kuma biro bedeno wach mar lweny okabidwaro tabiro make sure ni I empower jo to jo mantire serikal opio Wandai Raymond Omolo nani Mbadi kikuketo ugi kisungu mang'eny gi interview mang'eny make sure Raymond Omolo nyinde ko prison police manyoru maparo ni gintiere ni sani ikaw ji adimu kuma be Migori Nairobi ka jul vijende mo kuma Madare Ruma sani udi affordable houses ili chiu next week Mukuru Karka jowani gi udi adimo yudo Mbadi mini adimi empa mauso mena madhi kanjwele mauke kanjwele madhi eduka opio Wandai kenje la ngogi ne ikauji edi nitanyiso vijende wanenya kuchano katokuparo ni vijende gi nigi linga base to samuru broad base dibedo base market weekend opio daga tiel ene sakoro rach erokamano an wach matiyo godo mokwongo ker nyocha olimowa Migori ma kanolimowa Migori na osingo ni ogolo $7 million mar losonwa stadium ma Migori nikech wasebedo kawan gi shida mar stadium Migori to nyo aneno ka tenda no osebedo floated manyiso ni nowacho to timo kendo agoero kamano ne leadership ma Migori from the governor to MPs ma Migori mobilize magini koro de temore mara riyo katieko wan kaka jomatindo oningo wang'e ni paro mane mwabiro gode mesa en value mane mwadwa timore nade to mara jo matindo be mani mbele moseyier ere gino magitimo change godo life mag jo matindo mani piny kucho nyaka mini an kaka ng'ama champion weche mag technology and artificial intelligence nikech kanyo makoro wantiere sani mane age ma wantiere ere kaka itiyo gi this particular digital platform mondo engage youths gi mondo yud yuto margi mondo kiny ka bedo jatelo ok ni idwani mondo iket jogi mondo bed slave maka gineni to giwacho ni jatelo osedonjo gibiro kanyo miyo ji 1500 to ichake ringi lal negi tidhi mbele kicha kiduogi cha kitimo negi kamano ichalo gweno ng'ama miyo gweno oduma mano ke gik monego beni timore ere kaka wadwa empower jowa mondo gimbe gibede jogo manyalo chung kendgi mondo gitim gigo makare to mogik ni waneno ka wane broad based government joge wasani omako kuonde madito kochakore gi CS Mbadi finance Atandi ene chair mar budget sani Kisumu Russia Hospital Jaramogi Oginga Odinga nyocho sekale policy ni odibedo level 6 ere kaka gidhi ensure ni gi channel resources mawambe wabedo gi level 6 hospital in Nyanza region mok ni wabiru Nairobi kasechete chance daga chien yes erokamano mokwongo agoni erokamano kuom thuolo ni mar ariyo adwa kwayo jodala wa ma Homabay ni kwe bed kind leaders at the county and national level gima timore sani Homabay ok en picha maber mar ariyo adwa kwayo nagi oganda wa wawugure bungu waduok bunde esto to gome wacho kama I'll be very brief ni nwaneno in the 1950s ntie jorabuon na gidhie bungu mondo gi fight for their land
to nitie joma nowuok late 1950s bang' ka Penguria 6 mo participate e LegCo. By the time independence timore, jomoko na pod odong' e bungu. By the time giwuok e bungu, giyudo ni joma nowuok e bungu chon, Kenyatta go osiepene, nosakawo nyaka lopegi magipo, makoro gilokore squatter, to gin ema gi fight for so long. Bang'e nokawo moko te Rift Valley, moko Mpeketoni, moko pod gin squatters nyaka sani. Then late 1960, nikech gima notimore ne Jaramogi gi Tom Mboya gini, wan wadonje bungu mar siasa. 1970 wan e bungu. 1980s koro ema koro jorabuon join wa e bungu kae nikech koro wago Moi. 1990s koro lweny ger, wan pod wadha. Early 2000 koro wakawo loch, wariwore wakawo loch. To bada mondo wabed mos wacham lojni 205 wadok e bungu kendo. Koro wan ema wapigania Bomas draft, wan ema wapigania gigi. Koro wan kendo wan e lweny. Wayudo Grand Coalition, wabile matin. Uhuru ka donjo, wachak wadok e bungu. Wagore makendo handshake obiro. Ero waleng kidogo nikech koro nungiswa ni miwa gimoro. Ineno koro wambe watulia gino okobiro. Ruto kobiro wadonje bungambe na donje bungu. Ineno wagore koro broad based obiro. Onengo learn from this history wawach niya osaro mosa kitambo ngato duoko kende bungu wapenjre ni to e bungu kanya. Wadhi omengo. Nitie le moro mamanye bungu koso gik mamanyogi gionge bungu gin mana oko kae. Mondo watulia mondo wach niya sani jodalawa gimatin mwayudo matin mwayudo kaka nobiro Migori owe gimoro Homa Bay odhi biro Edmonton owe gimoro gigi dwa yudo kanye ineno omiyo anawacho niya activists or freedom fighters to be wago kwan niya kingiso wa gimoro ma tangible ni ero koro idwa deny wa gimoro to wadhi joini lakini kiketo wakete bungu to gimwa dhaone oni wa fight for Kenya to wan gimwa yudo ka onge ni koro wago korwa ni ole mono kelo devolution wani mokelo katiba wani mokelo democracy to ko enjoy fruits koro ichalo ngamo pidho lemo ti wacho ni macha machongana macha maembe na macha koyo to ino kichamo koro macha ero kama nitere joma ber ka wan wachano Calvin Otieno Gaucho en jatend rowere geto president ero kama na engineer John Opiyo director mar technology to gi Charles Makolonde jalonye nonro mag telo ero kama na japongo kwa bagara mane kama wetino moro mar buch jopiny unind maber jo kama tire kagi Belinda Phillips nyargi makala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa unind maber jo kama